iloso e higa mar 2015 kaka higa mar 2005 kaka weche nantiere kapok multi party democracy bende nodonjo. Akawdo chako wachno madok chien matin Sharon ado mana wach ma kijana matin ni wacho ni dhako maber migoruokne inyalo gorine gi dhok maber gi pesa kata gi kaka inyalo loso kode to kikawo pala minege go kaka inego gi kasipulcha to mano koro kimany dhako mano koro injanik kata inego mana chigi tingini dhi e jela koro wawe kuru keto gik moko ni wadwa sanitize an insanity mwaneno Homa Bay kata obed mana ni ODM kata obed mana ni en wuonwe manego ji to koro nyaka wach ni this is wrong Arobed ni wadwe manego ji nyaka wawach ni this is wrong so gima timore Homa Bay nyaka wa condemn with the strongest term possible ni nekno nyaka we koro kikwa sanitize young man nikech ki sanitize nya to kin jogo in magibro manyi kendo gibro negi kidwaro telo kaka wacho ni dwaro no koro gini nyaka wawach ni no to threats, knifing, killing and murder mwaneno dalawa Homa Bay. ODM usebedo party maduong' ahinya kendo koro waneno ka wantie e higa 20. To ODM noko chakore gi ODM kaka wadwa ni bewacho ni koro en class 3 ka ODM chakore 205 no anto na unlock na somo koro naonge Kenya ka okaneno struggle mar ODM ahinya to Raila to nwang'eyo cho nikech gima wasebedo go e Kenya ka Sharon en ni party duto kok en mana KANU mokwongo KADU kaeto wuok odhi e KANU mage parties mano chak gi ji duto manentie Kenya mane dwaro gimiluongo ni independence mar Kenya uhuru mar Kenya bang'e waneno ka Oginga Odinga ogwere gi Kenyatta kendo ma Oginga Odinga dok Kisumo koywa muya ni tang'o ma koro wadwa timo negiduogo magichako gimiluongo ni Ford ne en mayienga maduong' kabisa kendo nokawo jaduong' Wamalwa the late Wamalwa former vice president okawo jo aluche gi nobedo mang'eny gi joluo nobedo mang'eny gi jomoko central nobedo mang'eny mano gino barore ka koro Oginga Odinga nok nyal nono presidency gi telo no obarore mowuok obedo Ford Kenya gimiluongo ni Ford Kenya gi Ford Asili wanano kobiro ka bang' mano Raila nitie Ford kendo ko Oginga Odinga ne tho 1994 to ni paro ni Raila emane nyalo kawo gino to Raila noneno ni Oginga Odinga nokoweyo telo e lwet Raila noweyo telo e lwet Wamalwa kijana to Gorengo ma Raila ne director of election en kuma ne Junet koro nitie ni to Raila being Raila embe noneno ni jogi ka jaduong' ok dwa miya telo ni koro akawo kenda mane kaka ne ringo modhi otiyo gi Moi matin to kutiyo gi Moi matin to wuok to ka gikae to gichako gimiluongo ni LDP nyiso ni mano kwa weyo matin to waneno ka embe ochako feature in 1982 ka mano Raila ma pod feature ochako oloso extend political prowess ne nyiso ni individual oneno ni anyalo tiyo gi party to kata ko katiyo gi party ambe nyaka time gik moko matin ma sirikal nyalo luora matin koro wineno ko 82 kanyo o make ni une mudwa chenjo sirikal odhi jela kuom higa 9 kowuok to duka gi party kendo duka ka en gi ji mang'eny sympathy mar jaode manoriembe school kana en Kenya High koro konyal puonjo gi ka ilawo gi gin joko Odinga loan manege kaw koro Raila ne build profile ne ni no build nikech ne gin e group moro kanyo mar jok mane dwaro change mondo multi party gi change gimiluongo ni section 2A mondo single party mar this country mondo bed multi party no nyagore go ma 1992 owuok ni koro wanyalo nongo multi party matin mano wo mane ji koro ji nyalo neno ni gini nyalo timre nade inyalo gore go tingeni gore go to koko wuok e jela ochako LDP kae to bang' mano LDP gore gi ji mang'eny kanyo ma mano be okethore ma ingeni koro bedo partyless matin party miluongo ni ODM ni Orange Democratic ni obiro ka koro wadwa change constitution koro wadwa change constitution mane wan gi banana to wan gi orange koni to orange ni kane gichaka gi realize ka gidhi gi register orange to ginwang'o ka wakili moro mane wuok
mane wuok ilungo de Meru no se register gini kadwa lungo nyinga se register gini mosoya mfuko to koro nyeni gibedo ni ya waonge pad wadhi timo nade to wane ore nyinge nen gitobu e Manyara Raila no dhi moko kona moloso gi gitobu e Manyara okadwa wacho gima notimore lakini mochako kawo gino ma jo ODM wacho ni ya kare inyale nikech no go kona moduogo party ni nok marwa kore kai kao jok moko mane drive the new constitution mar orange ni mondo timre nade koro donje party mondo koro gino bede party nikech koro waseyudo a new constitution bire gini iwinjo ka mondo wadhi wa change go constitution mane kaka ODM no bedo sani ganeno ka give this celebrate 20 years so 20 years magi kata higa prario magi this celebrate ni gi wacho ni ntie founder members gi nok gin jok moko mawinjo sani ka wacho founder members nikech founder members mar adier ne gin opposition mag serikal mane wacho ni wadwa ni mondo wa change constitution ma Kenya wakel chik manyien to jomoko ma wacho ni gin founder members go gin to ne gin kocha nikech ne gi support the new constitution to koro gin donja e gini nikech jok mane nitie kanyo to wang'eyo jomoko be koro gionge gi ODM sani gisi no se wangi ODM moko bo se siasa moko bo se to ta diera ni ODM osetimo maber mondi bede party kuom higa 20 ka utek kendo ubedo gi MPs ubedo gi senators ubedo gi governors gisetiyo matek kendo adiera en ni ODM ntie gi zones gi mwanyalo wacho ni ODM omako